ni ok nyal timrenwa. Tang'isou ni onge gima nyalo sindo gik matimre e pinje ma jiranigo timre Kenya ka, kata gik matimre Somalia. Ne uneno ka ne ogol Saad Barre kane onge plan malong'o. Somalia olokre piny mar landlords, warlords ema nigi ginene, ema control piny. Koro ma iri momiyo partiwa nowuok oko mowacho ni ooyo nyithiwa un gi usiro agenda maro maobincha ni wasiro kaka ODM. Wayie ni ma agenda no to mondo dhi adhiya nyime. To gima timre ni sirikal mondo owegi nikech higni odong' higni 2 gi nus kende kata higni 3. Owe mondo kaka katiba wacho ni koketi ofis to jopiny miyi thuolo mar higni 5. Ka tich otami to jopiny goli kendo iketo jomachielo. Mane kaka katiba wacho. Koro mane momiyo kata wan ne wang'e ni jogo mawa to ne wayie wawacho negi ni tiuru atiya mondo uti udhi nyime wane miendu kaka umiel. Kochopo higni 5 to ubiro pimo ni jopiny nang'o gang'o mane utimo. Ma e gima osebet ka nikech negi foundation margi noyiengni matiendgi chal ka gima no ofuyo. Koro wan koro wawacho ni ooyo yawa kik wadhi uru matek, jogi gin opponents mawa, wan be nyicha wan wapiem kodgi, to kik wawe piny mondo podhi. Ni piny mondo podhi mondo chaos obedie, waluw mana katiba wacho ni ma. Nikech kuponi kata wawacho ni jatelo achiel miluongo ni Ruto wachimo tir ni Ruto must go. Aeto kosedhi to koro ng'ano makawo. Katiba wacho ni jalup mare. To ng'ato kotimo coup to ng'amo timo coup en onyalo kata